Oyaore janeno malo Lwe TV kendo machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino kaka pile wan kod oboke adek The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho oboke mar The Standard en ni reggae is back. Thor mare wacho oboke mar The Standard en ni reggae is back. Chenro mar goyo kampen ne report mar BBI nyalo duogo e pacho kae e jumbe kata dweche machuok mabiro. Maen ler mane ogol kod ogai ma ODM Raila Odinga kendo mane otimo limbe e kaunti ma Kakamega kendo timo romo kod MCS maok e kaunti ma Kakamega odiochieng' manyoro. Kendo nitiere report moseyango ni nitiere chenro mar bago ombulu mar paro ewi report mar BBI kochopo dwe mar adek higa manyien. Ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta ni kod chenro mar timo ombulu mar paro kata referendum ewi report mar BBI kochopo dwe mar adek higa manyien. Mano report mwaseyudo kaka jofwambo weche e kindegi. Kendo ken jahera mar BBI, reggae is back. Na odhi half time kata kamano reggae is back. Mano kalore kod ogai ma ODM Raila Amolo Odinga. Aito oboke mar ariyo, jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha ni mbero maliet kalore kod report mosebedo ka ogolo ewi chenro mar yawo skunde ma pacho kae. Jod bura nonyiso ich wang' margi odiochieng' manyoro ka giwacho ni Magoha osebedo ka miyogi report malong'o ewi chenro mar yawo skunde. Kawuono owacho ni skunde ibiro yawo dwe mar achiel higa manyien. Bang' jumbe matin kendo owacho ni skunde inyalo yawo dwe mar 9 higani. Kendo ne gikwayo Magoha mondo ogol report ayanga ni to skunde ma pacho kae kaachiel kod tiegruok ma pacho kae idhi yawo chieng' mane, idhi yawo gi tarik idhi yawo gi dwe manyien kose idhi yawo gi higa manyien. Mano ne gikwayo Magoha kaachiel kod piny owacho mondo ogol ne oganda jo Kenya report maler ewi chenro mar yawo ute somo ma pacho kae kar siko golo paro mopogore opogore kinde ka kinde. Eito oboke mar adek loso mane wi wach mar yawo ute somo ma pacho kae kama oganda ma pacho kae sani koro ong'iyo Ker Uhuru Kenyatta mondo gol report mayanga ni to ute somo ma pacho kae kaachiel kod skunde duto idhi yawo karang'o. Report mwaseyudo ka jofwamb weche yango ni Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod stakeholders e migawo mar somo ewi ng'iyo chenro mar yawo kuonde somo e pacho kae. Inyalo yawe higani kose inyalo yawe higa manyien kalure kod dok piny ewi midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Mano ni oboke ni mar adek kama Ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo odiochieng' ma kawuono kod stakeholders e migawo mar somo e pacho kae e ng'iyo chenro mar yawo kuonde somo e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen lose wi tuo mar COVID-19 miwacho ni okelo mor ne yawago mane osebedo kotwe twech mar higni duto kata life imprisonment. Modiochieng' manyoro doho ne ong'ado kata duoko chien higni mane osebedo kotwegi e ute ang'ech ma pacho kae kalore kod tuo mar COVID-19. Iwacho ni yawago mane otwe life imprisonment kata kuom higni mag duto stesen obila kata e ute mag ang'ech, moko kuom gi noduok ndalo ma kamago piny kata higni mane otwegi piny kaka achiel kuom chenro mar gayo landruok mar kute mar COVID-19 e pacho kae. Eito oboke mar auchiel, reggae is back. Campaigns ne report mar BBI nyalo chakore dwe manyien kalore kod dok piny ewi oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Matimore bang' ka ogai ma ODM Raila Odinga ne ochako chenro mar romo kod jotelo mopogore opogore e pacho kae ewi report mar BBI kama odiochieng' manyoro ne ni e kaunti ma Kakamega kendo notimo romo kod MCS maok e kaunti ma Kakamega ewi chenro mar timo campaign kata siro lwedo report mar BBI. Kata kamano weche mwaseyudo ka jofwamb weche en ni nitiere chenro mar bago referendum kata ombulu mar paro e pacho kae ewi report mar BBI kochopo dwe mar adek higa manyien. Kendo report no yango ni Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga
timo duto madwarore mar neno ni notim referendum kata ombulu mar paro dwe mar adek higa manyien ewi report mar BBI. Ito boke mar abiriyo pod loso ewi chenro mar timo ombulu mar paro ewi report mar BBI dwe mar adek higa manyien, mano chenro michwalo kod ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta e pacho kae. Ito bokeno mar abiriyo be loso ewi jalup ker William Ruto mane okwedo kendo sayo mokalo jotend migepe mag piny owacho mag Jubilee mosebedo ka goyo siasa e kindegi kar chwalo chenro mag piny owacho. Ito boke mar aboro, senators ma pacho kae odiochieng' makiny dhi timo romo moyiedhi ewi twak ewi chenro kata formula mar pogo counties ma pacho kae omenda mosebedo komoko e rot kuom thuolo malach e pacho kae. Mabiro bang' ka komiti manoyieri mar ji 12 ewi yudo lalruok kata yiero ewi formula mar pogo counties omenda ma pacho kae nochopo e winjruok kendo gin gi geno ni gidhi chwalo report mar gine senators ma pacho kae odiochieng' makiny kama gidhi romo kendo ewi twak ewi formula mar pogo counties ma pacho kae omenda. Ito boken mar abiriyo ogai ma ODM Raila Odinga bende nokwedo mokalo kendo seyo mokalo senators ma pacho kae mosebedo ka kwedo report kata formula mar pogo counties omenda ma pacho kae. Mano ni ito bokeno mar abiriyo. Ito bokeno bende lose ewi governor ma Machakos Dr. Alfred Mutua modiochieng' manyoro ne olando ayanga chenro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mutua nyoro wacho ni kopo noyiere ka ker mar abich ma pacho kae to dhi miyo ojende tije maromo $5 million bang' higni 3 kopo noyiere ka ker ma pacho kae. Mano ler mane ogol kod governor ma Machakos Alfred Mutua e kinde mane oyango ayanga kata ne olando chenro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito bokeni mar 10 lose ewi midhiero ma tuo mar COVID-19 osekelo ne ute lamo ma pacho kae kaachiel kod pinje mag Afrika. Ito boke mar 10 lose ewi dok piny ne oganda magamo midhusi mar COVID-19 e pacho kae, kamiwacho ni odiochieng' manyoro mana oganda maromo 83 kende manogamo kute mag COVID-19 kipimo kod kinde machien ma oganda maromo 3,000 nolandi odiochieng' achiel nogamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Kata kamano kwan mamano osedok piny kendo nitiere geno ni piny Kenya nyalo bedo maonge kod tuo mar COVID-19 e dweche mabiro, kata nitiere geno mar flattening the curve ka onyalo wacho kod dho ngere ewi midhusi mar COVID-19 kalure kod nok ewi oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae e kindegi. Ito boke mar 12 lose ewi kar limbe mar Lwanda Magere mayudre e gwenge mag Muhoroni e kaunti ma Kisumu wacho ni osewit kendo obet na kuonde ma ojende madhe ndawa. Iwacho ni kar limbe mar Lwanda Magere mayudre e kaunti ma Kisumu pok obedo kae imiyo sir kod piny owacho mar kaunti kata piny owacho ma pacho kae, kendo en okang' marach mokalo. Mano ni ito bokeno mar 12. Ito boke mar 13 bende jatend migawo mochung' ne alwora ma pacho kae mano Keriako Tobiko kaachiel kod regional commander ma Hoho mar Okak George Natembeya ikwedo ewi chenro mar daro oganda e bungu ma Mau. Ito boke mar 14, 15 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard wan kod weche mag ohala kaachiel kod weche tuke, kama ito boke mar 37 lose ewi tuke mag tennis mag US Open madhi nyime e piny Amerika e boma ma New York, kama iwacho ni nyadendi Serena Williams dhi nyime kod nyiso tugo makare. Ito bokeno mar 39 be lose ewi jatugo ma japiny Japan, jatugo mar adhula ma japiny Japan miluongo ni Kazuyoshi Mlura man kod higni 53, kata kamano pod odhi nyime kod tugo opiche kata odhi nyime kod tugo opira mar adhula e piny Japan. Jatugo ni wacho ni en kod higni 53, kata kamano pod otugo tugo mar adhula e piny mar Japan. Iluonge ni Kazuyoshi Mlura. Tok oboke mar The Standard,
Sports Dispute Tribunal manen duol mochung ne ng'iyo weche mag kayuaruok ewi weche mag adhula e pacho kae dhi ng'iyo odiochieng' ma kawuono ywak nochwal e nyime kaluwore kod chenro mar FKF kaachiel kod ker mar FKF Nick Mwendwa mar miyo Gor Mahia kata sidhogi ka joloch mar lig maduong' ma pacho kae bang' ng'ado oko tuke mag adhula ma pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 mabiro bang' ka clubs moko ka Chemelil Sugar nochwalo ng'ur margi ewi chenro mar ng'ado oko tuke modong' mag Kenya Premier League kendo sidho Gor Mahia ka joloch mar Kenya Premier League. Chemelil wacho ni FKF kata Nick Mwendwa onge kod teko mar ng'ado oko tuke mag Kenya Premier League, gino momiyo gidok e lum. Kata kamano kes no idhi winjo odiochieng' ma kawuono kendo idhi ng'ado bura ewi wach makamano. Oboke mar ariyo kata oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni Raila takes lion's share of new votes. Iwacho ni kuom jogo ombulu manyien minyalo ndiko e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro, ogai ma ODM Raila Odinga ni kod thuolo maber mar kawo thoth jogo ombulu manyien minyalo ndiko e pacho kae, jogo ombulu manyien maromo 9.3. Iwacho ni kochopo higa matimo yiero maduong' mabiro, piny Kenya dhi bedo kod jogo ombulu manyien maromo 9.3 to kendo iwacho ni thoth jogo ombulu manyien gi wuok e gwenge ma ogai ma ODM Raila Odinga yude sir mapek mokalo e pacho kae, gwenge mag Nyanza, gwenge mag Western kaachiel kod kadho wadh nam chumbi. Kendo iwacho ni mwanyalo dhi konyo gai ma ODM Raila Odinga e yudo loch e yiero maduong' mabiro kaluwore ni thoth joyiero kata jogo ombulu manyien minyalo ndiko e pacho kae wuok e gwenge manie kod teko moloyo e pacho kae. Oboke mar ariyo lose ewi weche mag tuo mar COVID-19. Oboke ni mar ang'wen bende lose ewi dok piny ewi midhusi mar COVID-19 e pinjego mag Afrika. Oboke mar abich, Governor Alfred Mutua nyoro olando ayanga dwaro mare mar bedo ker ma pacho kae e yiero maduong' mabiro. Oboke mar auchiel, Jalup Ker William Ruto ne okwedo mokalo jotend migepe mosiko bedo ka goyo siasa e pacho kae kar timo weche mag dongruok. Ne owacho ni gionge kod teko mar goyo siasa kar siko ka go siasa to gitim weche mag dongruok e pacho kae. Oboke mar abiriyo lose wi chenro manyien mar ndiko jogo ombulu manyien e pacho kae miwacho ni yiero manyien mabiro kata yiero maduong' mabiro piny Kenya nyalo dhi bedo kod jogo ombulu manyien maromo 9.3. Kata kamano kuom 9.3 mag jogo ombulu manyien, ogai ma ODM Raila Odinga ema dhi kawo ombulu mathoth kaluwore ni thoth jogo ombulu go dhi wuok e gwenge misire lwedo ogai ma ODM Raila Odinga kaka gwenge mag Nyanza, Western kaachiel kod kadho wadh nam chumbi. Oboke mar aboro lose wi ywarok e ute lam ma pacho kae. Oboke mar 10 loso mana ewi mach ma osebedo ka mako kinde ka kinde kar limbe mar Tsavo National Park e pacho kae. Oboke mar 12 lose wi cyberbullying kata weche mag kuo kitiyo kod lony manyasani mano cyber crime e pacho kae. Kaachiel kod oboke mar 14, 15 gin pajo ndiko kaachiel kod pajo somo weche moko e counties mago be ni oboke ni mar Daily Nation. Oboke mambalang' mar Higher Education malose weche mag somo ewi ute tiegruok ma pacho kae be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation wan kod weche mag mawuok e Senate kama iwacho ni Senate dhi timo romo kendo dhi timo twak ewi formula mar pogo counties omenda e pacho kae odiochieng' makiny kama gidhi timo romo kendo twak ewi formula mar pogo counties ma pacho kae omenda. Mano ni tok oboke mar Daily Nation. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star.
oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Kendo thor mar wach oboke mar The Star en ni KEMSA probe, EACC targets 50 companies. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi pacho kae mano EACC geno timo nonro ne kembe maromo 50 ewi mibadhi momako duol mar KEMSA e pacho kae. EACC mano duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae chano timo nonro ne kembe maromo 50 ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA e pacho kae. Mano thor mar wach oboke mar The Star. Ito oboke mar ariyo be loso mane ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA kama duol mar EACC mano duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae chano timo nonro ne kembe maromo 50 josiasa kaachiel kod johala madito e pacho kae ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA ewi tiyo marach kod omenda mag kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen. Jalup Ker William Ruto ne okwedo kendo sayo mokalo jotend migepe mag piny owacho mar Jubilee mosebedo ka chwalo weche mag siasa kar chwalo weche mag dongruok e pacho kae. Mano ne olose ewi jotend migepe kaka Eriako Tobiko, Fred Matiang'i e kind mamoko. Ito oboke mar auchiel. Governor Alfred Mutua bilaro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar aboro. Jatend duond od bura mar ANC Wycliffe Musalia Mudavadi dwaro ni senators ma pacho kae mondo chop e winjruok kendo omi counties omenda kuom kadho formula mar pogo counties omenda ma pacho kae. Mudavadi nokwayogi mondo gitim piyo kendo ginen gimiyo counties omenda kuom chopo e winjruok ewi formula mar pogo counties ma pacho kae omuom. Ito oboke mar 10 lose wi achiedh nade mokwako oganda mawuok e county ni kata boma ni maduong' ma Nairobi kalure kod koth mang'eny machwe e kinde ni. Iwacho ni kuonde mathoth mayudre e boma ni ma Nairobi dhi mbele kod yudo koth mang'eny e kinde ni kama oganda kata jo ohala bende kadhe matek e kinde makamagi. Ito oboke mar 12 lose wi report mar BBI kendo gitemo penjo kata gitemo lero pogruok e kind report mar BBI kod report kata pen chik mar Bomas draft. Ito oboke mar 14, 15 gin weche mag ohala, goro mar cartoon be ni ito oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star wayudo weche tuke kama loso manager tugo majahigni 53 matugo tugo mag adhula e league maduong' mar piny Japan miluongo ni Kazuyoshi Mulura majahigni 53 kata kamano pod odhi nyime kod tugo adhula e piny mar Japan. Tok oboke mar The Star loso wi weche mag tuke kata weche mag ng'wech kama wayudo ni tuke mag ng'wech mag Diamond League mag piny Ingereza kata England pok ong'ere ni dhi timore higani kata nyalo chwal gi nyime nyaka higa manyien kaluwore kod tuo mar COVID-19. Onge ler malong'o ewi ni karang'o midhi bago tuke mag Diamond League e piny mar Ingereza. Jahera mar Olwe TV ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche o oboke mago makawuono. Inyalo kawo thuolo mari mondo inyiew oboke ma omori. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.